Migawo mar omenda oriedo sekta mar thieth, mar penj, mar mbolea kod duol mar IEBC. E kind mamoko maonge kod omenda ma oketnegi makare, bajet mar omenda ma 2025-2026. Kolose nyim komiti mar bajet, jagoro mong'ere migawo mar omenda Chris Kiptoo koro kone komiti no mondo many maromo bilion 218 mabiro tayo sekta go. Olta Nyambaga nigi mathoth. Nyim komiti od bura mar bajet, jagoro mong'ere migawo mar omenda Chris Kiptoo kone komiti no mondo gwony wigi kendo lweso omenda migepe mamoko mondo giyudo pesa minyal ketne sektas morem yudo pesa. Bajet mar omenda mar 2025-2026 omenda maromo bilion 218. Fiscal consolidation will be bolstered by ongoing efforts to mobilize domestic revenue and rationalize expenditures while safeguarding essential government programs and social spending. Sektas morem tengenegi omenda onywando mano mar penj to kod rito penj go, olama siro somo ne jopuonjre mbalariany midendo ni HELB, thieth ne obila kod mago jela. Sekta mar pur onge omenda bendo tengi ne mbolea manengo gi ogonyore, to kata kembe mag sukari maireso bende oa gi lwetgi nono e bajet. E duol mar IBC bende onge omenda mopugno motengnegi ne yiero maduong'. PS Kiptoo knows my place. Migawo mar omenda kone komiti mochwe kom kod jaod bura ma Lagos Songa Samuel Atandi ni sirikal geto choko $3.4 trillion e omenda mar 2025-2026. Kata kamano, omenda mar 2024-2025 negi geto choko $2.5 trillion kata kamano negi choko mana $2.2 trillion. So I now start with the revenue performance at the end of April 2025. The total revenue collection for the period ending April 2025 was 2.2551 billion against a target of 2.5081 trillion, recording a shortfall of 253 billion. Giko ni ting koro dong ne duol ma choko suru pacho ka KRA mondo kastol mar choko suru ni mar mano yo kende mar choko suru mabiro chopa gete mar osuru kendo yudo pesa mabiro siro budget. Any tax that is going to be increased on any good or service, because you've been smelling whispers around that the Gen Zs are coming back, should there be any tax increment? So let us not increase, let us not suffocate Kenyans. So in your assessment as the National Treasury, are the taxes of 2023 and last year worth it? And especially given the debate they generated, but clearly through the figures you have presented, there is actually no revenue from those taxes. PS, auditing of public resources is the responsibility of Parliament. And the agency that is discharging that mandate on our behalf, prompt and proper audits of the resources that we discharge, that we give to Kenyans. So, PS, we beseech you to comply with that. Under BPS, we had 2.85 ordinary revenues, and we have reduced to 2.756. This is a realization that what we had was too high. So, and we said, given inflation has come down, the tax regime will definitely not give the yields of the revenues that you wanted, because inflation, low inflation means also low revenue. Lipod ni biro pedhi od bura tich ariyo mar joma manyien mondo goye mbaka kod jo od bura. The auditor has never raised it. This committee has never raised it. The issues raised are the ones you pointed out, Chair, about effectiveness, efficacy, and prudence. It's never been about security. No one has ever raised security as an issue. Walter Nyambaga, Ramogi TV. Wadhi e weche mag kuyo, wede, osiepe kod johera mag jandiko Mang'ula Ngugi wa Thiong'o dhi nyime kod oro ote magi mag kuyo kod lit ne anyuola mar jandiko no mo ito ngimane ka jegni 87 e piny Amerka.